Moi kwaya e chuny boma ma Nairobi ka wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama jaod bura ma Ugenya David Ochieng koro wacho ni wuok mare riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nobiro kaluwore gi obadho manoneno ei riwruogno. Ochieng wacho ni en owuon oneno ni Azimio la Umoja thiro dongruok duond od buche mamoko. Noloso ka en e kar chung' od bura ma Ugenya. Mang'eny ok abiro donjo mbele tir. Sirikal obed moro be wabiro mamor kode. Koso kamano. Mano e gima gombo wan ni e kinde higni ang'wen gi wati matek ni koro osuptal obedie wadhi bero Urenga ka e level 4 hospital Urenga ka. Wadhi keto milion 100 to wagero ka. Kwasegere to koro gavana manyo yien gi lakteche nikech wadhi kanyo dhi bedo nyaka gi theatre mondo obed kama ipuonje nyithindo mag college. Koso kunya paro wan college ma MTC. Mano e gima ne awuocho gi Ruto an. An ok akwayo Ruto pesa nikech pesa man go oroma chamo. Gima ne akwayo en osuptal ma kanye ma Urenga. To akwayo nderni kilomita 62 momako Sihai to dhi Kodongo to biro Sit to wuok Siranga to dhi Sega to wuok Sega to dhi Ukwala a Ukwala to dhi Odia, dhi Aboke to dhi Odiado wuok Odiado luoro kama dhi college ma jopuonj kocha to muk rata, much Ratado. Yani adwa ni ka ok e telo to Masiro en lam lilo Ugenya magima en lam lilo. Higni ang'wen gi kende. Gigi magi mana akwayo wan.